Romo e kind komiti mag jokanyo mag UASU gi riwruok mar tend mbalariany mag piny owacho e twak ewi midhiero mar tieko ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany ogore Luanda e tielo mar ariyo. Jakom mar riwruok mar UASU Fred Simiyu Baraza onyiso komiti mar od bura ni yande nigi setimo andika ne migawo mar omenda ne kwayo omenda mar medo osara jopuonj go to ne ok gichopo kaka ne giwinjore. Jakom mar komiti ma ochung' ne weche mag somo Julius Meli nochuno mondo tiek romono, kowacho ni komiti no chano timo romo gi jatend migawo mar leba, migawo mar somo kaachiel kod migawo mar omenda juma manyien mar manyo yo mar tieko ng'anyo mag jopuonj mar mbalariany. Happy that the parliamentary committee was able to see the lie from IPCF. They have been talking about 4.3 billion, and in our return to work formula, there is nowhere 4.3 billion is mentioned. So they were put to task to show us where this 4.3 billion originated from. If they have 4.3 billion, walete tukule as they look for money. The balance.